Janeno Mwalalwe TV, agro ni rio maber kamora mora ma intiere, kaka pile, ngeso sa par ma midhiambo wagomba kotenre koda ngima mwandu. Odiochieng' ma kawuono studio ka wadhi go mbaka kotenre koda ratiro ma jatuo onego bed ni ng'eyo. Kaka in jatuo mane osiptal bingi ratiro mari, bed ni ng'eyo gigo monego bed ni ing'eyo kata ipenjo kata iyudo seche go eko ma ituo. Wana gi jalo nyo studio kaendi, dile Roma Thoth, omiwari machiegni mondo mi wapuonjre kanyakla kaka oganda. Luongane Ruth Ochungo, ane marwaki chino niendi mar ngima mwandu e Lolwe TV. Jalony, miwa nyingi gi gimitimo kae to wadhi mbele gi twak odiochieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, agwero kamano kuom rwaka e studio kae, Lolwe TV. Kendo amor mar rado kodu. Amor mar moso winjo aduto ma winjo gi joneno maneno iluonga ni Dr. Okech Dismas, an ja tim nonro kendo an daktari iluongo ni general practitioner, kendo an patient's advocate. So amor mar go mbaka gi jowa duto ewi topic mar ratiro mar jotuo kamora mora magintie. Kamano. Warwaki mathoth. Sami wasirwaki kama endi bedo thuolo, iwuoyo ayanga kendo kikibede ing'ikni kata ng'ukni mora mora. Mana gik ma wawuoye gi mbaka mago odiochieng' ma kawuono ni wawuoyo kotenore koda ratiro ma jatuo nitiere godo. Erokamano. Samoro ng'ama neno wagela seche gendi okong'e ni samo tuo cha nitiere ratiro ma en godo kaka jalno matuo. Leron to gin ratiro mage monego bed ni jatuo bedo kong'eyo ni mago gin ratiro mage kata rights mage moko nego bed ni ketho. Okay. So mokwongo gima nyalo wacho, ndalo duto ka ng'ato bet matuo, nitie gik mang'eny manyalo miyo oyud konyruok kata oyud thieth maber kabisa kaka dwarre. Achiel kuom gigo en ng'eyo ratiro mare. Seche moko inyalo chopo e osiptal kata kar yudo thieth, to thieth miyudo rem matin nikech seche moko inyalo galo ni jok mamiyi thieth go gibe samoro giparo ni ing'eyo ratiro ni duto, koro ginyal kawo kindegi mondo ginoni kata gipimni gitim atima gigi kaka pile to gitieko. Koro bang'e kinyafwenyo ni samoro wiyi nowil gi gimoro kata achiel kuom gi wiyi nowil gi gimoro moko penji, to ka in gi lony maber kabisa e ratiro mari kaka jatuo, tinyalo penjo kata ka joma timoni thieth giringo kodi e laini, giteri pia ahinya kata giteri mos, kata gipenji penjo moko mineno ka ok mi chunyi bet gi kwe, inyalo wacho kodgi gi thuolo. So ratiro mokwongo ma jatuo mora mora nigo en bedo gi thuolo mar yudo thieth maber kaka dwarre kamora mora modhi yude thiethno. So seche moko manyalre, seche moko ok onyalre, nikech kuonde miyude thieth be opogre. Nitie kuonde miyude thieth mag sirikal ma inyalo donje sa asaya to seche moko gipenji penjo mang'eny. Nitie kuonde moko miyude thieth mag ji giwegi mago koro chalo kaka ohand ng'ato ma ng'ato chako. So ohandi kichako nitie kaka idwa ni okelnie gimoro matin. Okelni yuto. Koro inyalo yudo ka kanyo nitie gik mang'eny miluwo, kendo inyalo yudo kuonde ma kamago weche mag pesa inon ahinya. Ma kapok ibet gi pesa e lweti to samoro thieth nyalo kata tami yudo. To samoro ok en pesa matin, samoro en pesa moromo ma samoro jatuo onge go. To mag sirikal to dwarre ni gin gik ma olosi mondo okony jopiny. Koro seche moko kata kichulo pesa, to en aena pesa matin mondo omi osiptandni kik podhi, to ok ni pesa no ema gidwaro, ok en gik moket kanyo mag loso ohala. So ng'eny especially ka nitie emergency ng'eni onge ng'ata pok ipango, en gimotimre atima sana. So kuonde te mag thieth dwarre ni mondo ochiw thieth mar mapiyo mar emergency
mondo ores ngima ng'ato. To inyalo yudo ka seche moko osiptende nitie mong'e mabeyo ma kidhi kacha tibro yudo ng'ato piyo mar ngimani. Tinyalo yudo ka kuondi kabila go ng'enyne ichule pesa, nikech ng'ama mondo ng'ato bed sa midware no bed kanyo nyaka bed ni ng'ama ichulo maber. Motivation be en go maber mar bet kanyo sa kata koluonge to ringo dhi piyo kabisa, owe gimoro amora motimo. To ang'e ni kuondiwa mag public seche moko inyalo yudo ka nitie rem moro matin, samoro ji ok nigi chunygi ok dwa notim gimoro piyo piyo, koro inyalo neno ka ngima ng'ato nyalo kata lalo ngimane nikech ng'ama onego sire kata gi gik monego sirego samoro onge. Anyalo chiwo example, awach kata ni koro ka wan kae to ng'ato yudo kata gimiluongo ni heart attack. Okay, iwinjo ga ni heart attack. Koro heart attack ni dwaro ni ng'ato kaber oyud yath dakika 30 ok onego kal kapok ochuoye sindan monego bedni konyo e thieth mar heart attack ni. To yedhe kabila gi samocho bichgi tek ok ibi yudo gi osiptende te. Koro idwa ringo kichiko kata osiptal nanga bathwa kae, yadhno onge. Idwa dhi kata Russia samoro yadhno onge. Koro to king'e gigi, koro chunyi ang' ni idhi kama yadhno bro yudre, to nyaka ang' gi nyisi ni pesa bodware ma emergency care ma in gi ratiro mar yudo cha. Gibro temo miyi matin to chunygi to dwa ni kok inyal golo pesa to giyori kama iringo kiaye cha, imang' pod ni gidhi giduokie. So en ratiro monego bed ni ng'ato ng'eyo ni onego yud thieth maber kaka dware. And sama nitie thieth madware mapiyo piyo, ratiro no dware mokalo. To gima ng'eyo ni tek mondo ang' ichun ng'ama ni ohande cha ni nyaka timni kaka idwaro nikech obi ohande no nitie kaka oketo. Yadhe no nitie kaka oware, okang' uchuoyego kapok obedo gadier ni obo yudo lal kata obo yudo pesa. Ratiro machielo ma jotuo ntiego en ng'eyo matut gima timi, nikech kidhi kacha tidhi ni tuo, samoro idhi ni wiyi habari. Okay, to kisedhi kanyo to daktari maneni bro noni mang'eny, bro noni anona chakre head to toe. Bro penji seche moko inya chich ni ng'ani penja penjo mang'eny to wich bare man odwaro ang'o kuoma. Koro ang' ka osepenji nyaka ang' idwoke. Ang' nopenji inega honda moro, honda ongego, to ito chalo nade, iya ber, piyo olaola maber koso nitie makosa moro, piyo olaola maber, mita ineno ka tiendi lor kata gimoro mineno. So okang' ni wach rume wi mabari cha kende. Koro ineno ni kacha adhi kawacha chiele man go, to koro daktari ni osenona ma koro ng'eya molo kata kaka anang'e gik manie kuoma. Kech seche moko idhi adhiya gi gima ni mbele gik matimre kuomigo kiparga. Upenji kara ni kong'o itiyogo maromo nade. Samoro nokre kare mondo ong'e ni itiyo gi kong'o. Ai to seche moko be inyalo dhi osiptal kanyo to nitie ng'ama be ya ubirogo. Samoro en jabathi moro kata en jaodi kata en osiepni kata en osiepi moro ma ubiro gabira. To koro ibro yudo ka daktari ni koro ng'e gik mathoth nikech ni duoka iwuoro ang'o makendo dwa penja machielo. En to penji gi to rekod gi e wiye nikech nitie gimomiyo penji gi. Ai dipo ka ori kata lab mondo odhi otim nonro moko. Gigi be koduogo samoro ging'eny, osesomo gi ong'e gi te, samoro pok opimo negi te. Koro nitie kaka ong'eyi matut kabisa kaluwore gi gik minyisi, pim bosepimi, test boseorie moduogo. So intie gi ratiro mar ng'eyo matut gik ma daktari oyudo kuomi. Adwani mondo ang'o kama tin, ang'adi matin mondo miwa kaka wadhi mbele gi lero ratiro ma jatuo onego bed ni bedo godo. Chien kanyo winjo kacho maber ni onego bed ni sama idhi osiptal to ka daktari openji to kik ibed gi juor ni ok idwa duoke gik modwaro. Samoro adhi osiptal kata ng'ato tero osiptal to kano ni mondo wach madwa nyise ni endi ng'ama chielo winji.
ka ere kikonyo nikech nitie gik mang'eny ma dhano nyalo pande kit ngimani. Samoro nigi tuo moro kata nigi information moro kata ni jabatha manokela makren jaoda samoro en watna. Ka koro wakonyo nang'o nikech hata ni mondo kwawuoyo kaendi to wakonyra konya oganda ma ng'ano maneno wang'ila seche giendi nyalo ng'eya kotimo. Kara nosepenji to nisemiye duoko moro. To koro kaka ibiro ir daktari ka to idwa lero ir daktari kura adier nikech ibiro dwaro kony mana adier. So ng'enyne gima watimo ka ng'ato donjo e ofisi kama intie klinika. Akeni anyisi atiyo ga Avenue Hospital ma Kibuye cha. So ka gidonjo ji ariyo wach kara ni ini donjo gi ng'at machielo madichuo to ini jatuo ofuna nyingi ni jatuo na iluongo ni Ruth. Koro ka luongo Ruth to Ruth odonjo ng'ama chielo go donjo samoro gidonjo kara ji adek. Koro gidonjo kithiedho watgi. Nyaka koro anon gi to wat mane ma un go gi Ruth. Koro gifulo seche moko Ruth ema fulo seche moko ng'ama chielo cha ema fulo. So ng'enyne watemo somo throughout. Okay. Kaluongi kakibiro kaka neno kiwuok kibiro nti asechako nti gik ma osechako donjo na maringe pacha kubiro gi ng'ani ka ine miduoka kara ka ine moduoka bin nti gik maringe pacha ginamo gini maringe pachi kanyo daktari ntie tuoche opogre ntie tuoche moko ma ng'ato biro ng'ato tadiero oae ode mobire osiptale ni modwano konye. Tibro yudo ka nitie tuoche moko mamiyo ng'ato rimbre gi kako winjo okonyisi. Okodwa fulo nikech samoro wich kuot. Samoro nitie wich kuot. Samoro nosebet gi experience marach chien kacha ewi tuoni no. Okay. So okobirie gike go tir. Aito samoro nitie tuoche moko ma ng'ato nitie teko ma ji ariyo gintie go pogre. Samoro yudo ka nitie gik moko ma kudonjo gi ng'ama dichuo to ini ng'ama nyako. Ng'ama nyake ma samoro expect ni nyalo duoka mapiyo piyo. Ma ka duoko kuom ng'ama dichuo. So wadhi adhiya mbele but nitie gik ma rekod e wiya. Let's say ni ubiro tu nyaka gi nyathi. Ang'e ni nyathi min nyathi ema osiko bet gi nyathi ndalo. Ong'e nyathi moingo wuon nyathi. Ong'e go nyathi. But nitie seche moko ma iyudo ka wuon nyathi ema ong'e gik moko mang'eny. So gigo te wa interpret gi bang'e kech ng'eni neno jatuo en process. En process steps. Assess kise assess idwa acquire information, officer acquire information, idwa process information, idwa analyze kapok kori ing'iyo ni kaka daktari a perform nadi jatuo maneno kawuono. Kanya awinjo malach, awinjo kisewuoye ratiro mar yudo thieth mapiyo, ratiro mar yudo thieth kamoro amora minyalo yudo thieth, ratiro mar bedo gi ng'eyo gigo ma daktari oseng'iyo kuomi kata information moyudo kuomi. Poro dhi mbele ka nikech aparo ni nitie nyaka ratiro mag confidentiality ni iye ka machal kamago koda ni wadhi mbele. So kapok wawacho confidentiality e wach nonro ni kata information nini. So nitie information mar gima ng'ato yudo kuomi e sechego. To nitie for example wadwa ni wayud ni to ka in tuo ni ben gi nying moro madiluonge go ni iluonge ni awach kara en koro malaria ma nyinge wang'e piyo. Okay. Kata en diabetes, tuo ma sukari, kata en tuo ma pressure. Ng'eny dibed mamor ka tuo ma okelo gini ofwenyre ni en gima nigi nyinge monyako ni an adhi osiptal seche moko ng'ato dwa kata tero report ni ng'ama chielo. An adhi osiptal to yud ka an gi tuo mar pressure e tuona. So kose yud nyinge pod in gi ratiro mar ng'eyo matut ewi tuono. Okay. Mokwongo wanoni anona mondo wang'e ni tuo en ang'o. Koro wasenoni mise nyaka e lab mwasetimo gima wanyalo timo kata en x-ray kata gima chielo koro wang'e nying tuo. So in gi ratiro mar ng'eyo tut mar tuono. Mar gimitimi kaka koyud ni en pressure. In gi ratiro mar ng'eyo gima kelo pressure ni kaka inyalo thiedhe ni game kamoro koso ituomri kode nadi to inya thiedhe moru ithiedhe gang'o gik mithiedhe gigo ginyalo hinya koso gin gik kech mae
miyo kata ka koro wang' iwuok ka kidhi e odi to ndikni kata yath moko nitiyogo to nyalo miyi ti gi yath e yo makare ma yath konyi. Nikech daktari okawo thuolo mopimo ni wach tuoni chakruokne gi gikone to gi kaka idwa ni wuoth wuodhni. Ka en gima dwaro ni iduog ga e klinik kata iduog bang' jumbe 2 tibiro duogo nikech opimo ni maler miwinjo. So ratiro mar mondo opimni no in go. To seche moko in ok ine ka gima chando wiyi en kaka iwinjo cha ema chando wiyi to gi kaka gino nochakre. Okay? But daktari seche moko gima chando wiye en tich ma en go modwa noti. Tich ma en go modwa noti ni en kaachiel gi jatuo mane mbele ne sani to samoro gimoro nyise kata oneno ka en gi jatuo moko 2 3 kata 10 be ochano rite kata oko kacha ong'e ni magi be rita dwa neno. Koro seche moko kokipenje gigi tinyalo neno kotemo dhi piyo piyo mondo otieki mondo oyud thuolo mochako nego kara moko gibe kiparo ni ineno ji 10 tidwa chako gi ng'ani sama nitie gi ji 9 mine ng'at mar 10 cha either chunye osechido kata gimoro osetimre ka en gima rach to osehinye. Koro ok inyal yudo thuolo te midwaro kata ng'ato samoro wiye wil nikech oparo the next patient also to konego bed ni ng'ato paro the next patient, ng'ato onego bed ni oketo pache kuomi. En aina nok dang' iwuondri ting'e ni ineno ji moko 2 3 gibe idwani mondo giyud ratichgi. So mano ratiro machielo. Mana kamano. Janeno Mololo TV pod wadhi mbele kaendi gi chenro ni endi kendo ineno ka jalony leronwa okenge gigo te monego bed ni wang'eyo kotenore koda ratiro marwa kaka jatuo. Aneno ka sama wawang'wa kata kamano odaka umna yweyo matin pod wuok kamaendi to wadhi ng'iyo ni to gin ratiro mage modong' monego bed ni wang'eyo kaeto bang'e no endo ka dipo ni oroch ratiro mari ka jatuo okang' mane monego bed ni kawo gin okenge mage monego bed ni goyo mondo mi iyud konyruok. Med mana kete kanyo luongani Ruth Ochungo wan kaendi kod jalony Laktar Dismas Okech maleronwa mathoth. Janeno Mololo TV pod wadhi mbele kaendi gi twak ka dipo ni ok yaw TV mari warwakini machiegni chenro mar ngima mwandu kendo gi lasitegi endi wago mbaka kotenore koda ratiro goeko ma jatuo onego bed ni ng'eyo. Sami tuo in gi ratiro mari kik dipo ni gimoro amora mokoni wacho ma kata koro ikoni gima rach itimo atima. Emomiyo wan kaendi gi jalony oleronwa mathoth. Luongani Ruth Ochungo wan kodi kaendi kaachiel koda Laktar Migosi Dismas Okech. Jalony kumane waweye godo kar confidentiality kaendi, right to confidentiality. Yani bedo jatuo bedo gi ratiro mar gigo te thieth ne duto te motimne nyaka koro lokre siri mare. Yeah. Koro erokamano Ruth. Wach confidentiality no en wach maduong' kabisa kar yore mag thieth kata yore mag ngima. In fact, en wach mosemiyo ji mang'eny owito tijegi kata yudre kama tek. So nitie confidentiality to nitie nyawadgi miluongo ni privacy. Koro tiend privacy en ni kidhi e osiptal kacha to onego neni kamoro mopondo matin manyalo rito siri ni kaka to gi dignity kaka mari kaka jatuo. Ratiro mara. Right. Nyaka rito maber, nyaka miya. Yes. So inyalo neno seche moko kata an kawane anyisi natiyo aveni osiptal. Yes. Okay. So seche moko inyalo kata nyisa ni nitie jatuo ma kamae, nenwago nochalo kamae. To samoro kama jatuo nitie no kanyal dhi mapenje kata gik moko. Inyalo mana penjo kata ng'ato nyinge to ok dipenji wach tuo. So mondi chak wacho wach makoro donjo gi tuo nego bed ni wadonjo kata e room moro kama pondo. Nitie rooms moket standard kama onego bed ni inene jatuo. Okay, ubet kode. Kapo ni jatuo ni ng'ama chielo no be nyaka ing'e ni en ng'ama nadi to entie kanyo nikech jatuo imomiye thuolo mondo bed kanyo. Okay, so en kama ok ni ji siko donja kata sama ji siko kalo to ng'enyo osiptende gi nitie kaka ogergi, nitie consultation rooms ma los ma private maber ma kisedonje
kata iwinjo ni isedonjo either nitie curtain moro mogeng'o kocha kata nitie i-feel ni inyalo wacho giki maonge ng'ama chielo mawinjo. Koro gigi kisepimo nigi daktari, ng'enygi gichako ndik chien kucha e file moro, kata kok en file to en e kompyuta kama indikogie. Koro weche nigi kisechiwogi kacha mondikgi, koro ok onego weche nigi chop ni ng'ama chielo ma ok ichiwo thuolo ni weche ni onego chopi. Kata obed mana ja sirikal, awach kata ni koro polis obiro idwa biro penjo ni jatuo ma kama biro kae adwa ng'e wachni, ok inyal chiwo. Okay. Mana kobiro gi court order ting'e nopogre. Ka ng'ato biro gi court order ni wadwa ng'eyo weche ma kamagi, mano koro osiptal deal go kien. To kaka daktari ok onge thuolo ng'ata ma jatuo omiyo wechene mondo igol wechegi iwachgi awacha kamoro amora, kata jatuo chak winjo ka iwacho nyinge kamoro kaka owinjo. Either wacho kata records gigi ok onego ng'at machielo ing'e kaka gigi gin. Koro mano confidentiality, information gi records. To gidhi kanyakla gi wach mar privacy monego bed ni neni kama iwinjo ka ikwe. Bende kinyalo fulo gik matimi te. To kineno kithung' jomoko bi neno kochung' kama chiegni kia ni gin ng'ato gidwaro ang'o, to kata gik midwa wacho tami. So but kata kapo ni mano nikech osiptende te ok olos machal, nitie moko ma seche moko awach kata ni ward, nitie wards moko minyalo yudo ka ward marom kamae yudo ka jotuo nitie 5, 6, 10. To seche moko opog gi malong'o. Akia ni isedi osiptal mineno kamano. Koro ok dang' wachun ni ward no nyaka ng'ato bede ward mare executive. Okay. Koro nyalo bet ni situation machalo kamano ok wanyal geng'o, but ka de nyalre to giki ok onego bed ni ng'ama chielo winjo. Ma ei ward no ng'ato ng'e gima chando ng'ato ka ng'ato nyaka siche madala te, nikech gik miwacho pile. To ka ka daktari osebiro nopenji tibe ang' ni duoka penjo no kata seche moko iwinjo kithung'. Kadi ne ber ahinya to onego condition kabila no bedie. Wach machielo mantiere kaendi, an kaka Ruth kama adhi osiptal to samoro raticha moro ruchi. Wach mano kani mondo mi ng'ato winji, ng'ama chielo winji. Gino okenge mage monego bed nakawo mondo mi ayud raticha kaka kuom jatuo. Okay. Kapok awacho wach mar violation, adwa chiwo ranyisi moro. Seche moko anyalo chiwo ranyisi moro, ok an bi fulo nying jatuo no. Jatuo na moro kane pod daktari Martin Kenyatta. So jatuo biro to osenene mowach ni jomoko goye kodhi dala mohinye, koro kele ni bade otur. Okay. So osenene gi dakteche moko emergency department mose ketne bandage moro, koro bire ward malo, ward 6 Kenyatta. Koro jatuo ni an kanene to koro kang'iyo x-ray ne taneno ka ohinyre mopogre. Na penje ni hinyri kawuono koso dweche 3 mokalo. Na sani sa 10. To kang'iyo kaka chogo no origre, ochalo chogo mosechako chango kata gima origre chon. Yes. Koro apenje ikoni gini nogoi karang'o, ni ogoya mnas kawuono sa 12 kadok dala, jokuoe omonja ogoya momaya gik man gote. Min gi kapenjo bi onyisa kamano. To x-ray kang'iyo to ken gima ahinyre sana, ochalo gima chango kata gimoro rego, kaka nitie kaka risasi rego gimoro. Koro kang'iyo bade no taneno kama ni risasi odonjo go ka, kendo kama risasi owuok go koni. Nitie kaka wang'eyo kama risasi odonjo gi kama risasi owuok go, inyalo nigi wang'eyo ki examine ng'ato ting'eyo. So kamodure gi kama x-ray oregre no kang'iyo tayudo entry wound, exit wound. Manyiso ni ok en jokuoge manowacho. Koro ok en jokuoge gini en risasi, okoni ng'ato nogoye gi bao, nogo bade kanyo gi bao ma bao tur. Mane report ma jomonene emergency department
Mane report mobiro ge ward ni ma jatuo motimne assault ogoye gi yien mabade otur koro kele ward. So wach confidentiality nitie kaka obor onyalo hinyo kata jatuo be nikech koro idhi yudo thieth mopogore gi thieth madiyudo. Nikech iriambo mondo mi geng' weche moko kik ng'ato winj. Samoro paro koro anyise nyaka gi min gi achaka dok koro apenjogi apimo nigi x-ray no kaka chal ok odonjo na maber. So mapimo nigi wach mar exit wound gi entry wound no gi okay. So gidagi ma gidagi kabisa owuok go. Koro apimo nigi ni gigi kogoyi gi bao mitur to wabro kete aketa kama timi yadhe ward kato chango. To kama risasi ogoyo nyaka wateri e theater sani ma dhi luoke mawawe kanyo track ma push ya through and through mawawe ka en open ok lori. Okay, nikech risasi koko kamoro to nitie kaka owang'o kanyo kendo ring'o bro chako chiek mos kanyo ma seche moko chak tow kanyo koro kaka itiyo kode opogre. Manyiso gi ni an ok an police, an tija en konyi mondo ichangi. Okay, so wach confidentiality samoro jatuo paro ni konyisi ni ogoye gi bunde tiyo penje ni bunde ni ogoyi kanye kimanyang'o to samoro police be osechako menyo dwaro ng'ama chielo koro samoro gimoro nyise ni ibro pimo ni gimotime kiki nyis kata ka ni fwenyi jatuo moro ntima kamae. So confidentiality is so serious. Okanyal golo siri mar jatuo mopimona nadhi nyiso ng'ato ni jatuo ni bunde mogoyo an gimokele ka en otuo no thiedhe. So hapa ni nitie jotuo moko mong'eyo wach confidentiality ging'eyo ga ni nyalo nyiso jogi gimoro ma gichake fweny onge ratiro makamano unless nitie ng'ato biro kato bed police kato bed onge ng'ama nyalo biro mami information ni mokiny unless ni en mana kata mana watni Janeno Malolo TV latero lero maber ni kadipo ni nitiere gi wach moro manyalo konyi e thieth lerne nikech ok onyal golo wachno oko nikech en bende ong'eyo ratiro mari kaka jatuo. Mane gi milero mane gima dwa wacho. Koro wach machielo ma wawacho seche moko wan kaka dakteche kata kaka osiptende interest maduong' ma wan go en mondo jatuo ma nigi shida cha ochangi kata yud kony maber the best quality manyalo yudo. Okay, osiptende olore gi kaka githiedho jotuo moko mag jogi wegi gi bet timo maber moloyo nikech bedo ni en ohand ng'ato itemo ber ohandi no dero ni ng'ato biro nigi ilosi ka makoro uchako duoki no chieng' moro to bende onyis ng'ato ni kacha ithiedho ji maber sama ji medo biro ne kaka en ohand ng'ato ng'ano moro mana ko ohande no dongo koro kuondigo ji inyalo tem timni maber moloyo to kar public be itimo nie maber kendo seche moko chwanyruok wuoke mang'eny nikech gik midwaro ok timne piyo koro kiyudo chwanyruok kichwanyi kamoro amora michwanyri atim nang'o so osiptal kaka kani machwanyi inyalo nyisa samoro kinyisa ang'eyo ni ng'ani ochwanyi anyalo goni mos kata anyalo jatuo na machielo kika chwany kapo ni achwanyi tendi modonjona but nitie osiptende ka nitie offices seche moko yudo kondik namba ni kiyudo chwanyruok to orote namba ni kati orote kata bi office ni gin ga offices mag administrator mag osiptal koro kosemigi chwanyruok kamano to gitimo uchunguzi ang'o manotimre kama giluongo ji achiel ariyo mane nie case no tipenjogi ma seche moko nitie disciplinary action ka en gima ukelo hinyruok jatuo. Okay, so seche moko inyalo chwanyri ang'eni ji mang'eny tinde ng'ato nyalo chwanyri to o report ni ng'ato ondika to ooro ni ji kata social media osiptal makamarachi ibiro timni kama kidi but okikonyri en samoro en gima konon tiyudo ni en gimoro matin kabisa moko nego ni dhi mabor kamano kata in inyalo yudo ka maybe in fact en kata makosa moro kuomi to ka intie gi kituo kata ka intie gi jatuo to nitie kaka seche moko mirimbi osechopo kamoro
inyalo dhi kata mihiny ng'ato nikech wachno. So gima ber en report e namba mochiwno kata nitie offices mag administrator. Jomoko nitie ga mandiko kata email, mondik ni email ni wantie osiptal kama kama to nyotimna gini. Koro administration office ma link up kodi. Anyalo nyisi example ma jatuo mong'eya ne apani no oro na message ni ane osiptal to okonena piyo kaka dwaro. In kanyo peja. Nyisi ni okane osiptal sani to anyiso ng'ato loso ni wachno. Yeah. Koro agocho ni jatendwa nyisi nitie jatuo moro en gi concern. Koro jatendwa no gocho ni jatuo. Koro gi discuss concern ni kaka nitie. So inyalo report ni ng'ama in go gi thuolo seche moko administrator no ikia kara ni dhi manye kure namba no be kia ni nitie. Ka nitie ng'at ming'eyo ma in go thuolo inyalo nyiso. Lakini nitie ga namba mar hospital manager seche moko chiw gi public. Kidhi osiptal ibo neno board. Board kama gi namba mantie na inyalo nyiso wachno. Daktari nitiere jomoko kra inyalo ni daktari kata nola nurse to duonde ong'akore ma kata kako chako wuoyo kodi kako chako penji mi luoro ma samoro nyalo miyo wach me in godo kata gimi winji deni tani wacho ng'ama chal kama tikonyo nango anan jatuo adhi osiptal ang'e gima tima kida winjo ka denda chalo atemo mondo mi alerne to ton motiyo go duon motiyo godo koda nyalo miya luoro akonyo nango. So gima ng'eyo ni ji ariyo ka ji ariyo dhi malo te to udhi goro. Piny be okang' udok te nikech udwaro ni uyud kony. Koro kaber ahinya to kuom in gi an onego bed ni mano topic no be nagalo ni wabro chako go kata ni chiemo wabro thuolo relationship mar jatuo gi daktari. Relationship. So onego bed ni in gi an onego bed ni wan gi power marom. Okay. But kiwacha die bedo ni daktari nitie gi lony mang'eny seche moko nitie gik mang'eny mo ong'eyo moko kata pok iwacho ne to ong'eyo gik moneno pile. So onego bed ni daktari no kao bete okang' moro ma onyalo dok ni piny ma kata ka in gi mirima moro to mirima no rum kal aito koro unyalo wacho gigo to ka udhi malo te ka daktari no godhi malo to inyalo ni be idhi kode malo okonga in malo to biro kodi malo koro un malo ute kanyo ok wanyal yudo konyruok. Ang'e ni seche moko ka especially asebe daktari sani higni 15 so nitie gik moko mana nyalo timo ka pod natin mok anyal timo sani achiko ita mang'eny anyalo neno ka samoro ng'ato nigi mirima ng'ati tuo samoro awalewe oselewo sani kata ogalo ni nyalo thiedhe to bro kelo pesa bang'e magi ratiche te koro nyaki dog ne piny ma okwe matin kosekwe sama in malo cha itiyo dendi koro juol mana ni reflexes ema tiyo obongo koro kti but kichako duogo kime thuolo modok piny matin tineno ka reflexes rumo obongo chako duogo ite nyalo winjo wach koro ipimo ne igone mos mokwongo gima nanyiso ga ji mokwongo nyaki go mos is a must. Yeah. An kinyono tienda kata bogoni mos ena gima nasipuonjra. Okay. Sorry, ako samori se winyo kase go sorry ka many times. Sorry, sonya ikongi gone mos. Ya go mos. Gimo samoro inikia gimo chwanye but igone mos ngato realize ni ngani gona mos kara lealing awinje afani. Ai to ko unyalo wacho gigo. Okay. So but daktari ok chalre te bende onge daktari mong'e gik moko te. Dhano onge minyalo yudo ma perfect. Samoro kichaki yudo daktari mochieng' moro tiyudo ka ng'ama ber ma to ng'ani karamo ng'ane chwanya mochieng' cha. Makene kanyo daktari. Furo de bele kata kamana ndo kasabi kuro mayo amwa. Ana ni mimi wachni mogik ne janeno manolwe TV. Wachni mana giwegi godo kutene koda ratiro mare kaka jatuo. Sama tuo angira ratiro mara, sama ngima angira ratiro mara. Yeah.
So erokamano kuom penjono. So gima anyalo wacho mogik kata manyalo jiwogo jothurwa, tem matek mondo ibed king'eyo ratiro magi kaka ng'ama dwaro gimoro. Nikech king'eyo ratiro mari to inyalo kwayo gimidwarono miyud kata molo mano. Okay. Ng'enyo osiptende ma ji dhiegi ibiro yudo ka korot kamoro, awach kata ni Russia kacha wadhiega pile, ibiro yudo ka korot akanyaga kucha okete ratich jatuo te nyaka piny moko madirom 20, kendo kocha ratiro kende ok oromo. Dwaro ni kiyudo ratiro tibe ibedo responsible. So rights and responsibilities dhi kanyakla. Okay. Wadwa ni kiyudo ratichi tibe ibed ng'ama ber. So wakaw thuolo mondo wang'e ratiro gi, kapo ni nitie penjo moro amora wanyalo medo duokogi, kata ka thuolo rumo sani wanyalo duokogi ndalo duto. To maber mondo kik wabed disappointed ndalo duto, to wabed gi ikruok manyalre, kata aonge gi ikruok kaminena kani. To mano kumona wacho, seche moko wach nyalo bet maber mowuok kuomi to konyo ng'ama chielo to in pok okonyi. Ikruok sama ka wach mapiyo mar emergency owuok to ok obagu ahinya. Aneno gigi pile to gilitna, nikech iyudo ka ikalo Russia ok idhi Russia, nikech gimoro nyisi ni Russia ok bi konyi mapiyo. Koro wach ni biro Aga Khan kata ibiro Avenue kacha. To kisebiro nti ikonyi nyaka kiwango moro, ok nyal konyi molo kanyo nikech kacha nitie oket pesa e fungu magonyo gik moko. Koro ka nitie gima dware inyamna konyi matin nyaka giga. Kodwa kalo kanyo to maybe osiptal nyalo dhi asara koro ing'adi. Koro ineno ka kumidu iaye ringo cha emidwa ni utimni referral ichaki dog kucha. Okay. Koro kwang'e time be osekalo. Koro ka wanyalo timo ikruok ok ang'eya ma wanyalo bedo gi yuto matin e fukwa, yuto matin kumwadake kumwae, ma kata in idhi adhiya kacha gi chir, idhi adhiya gi chir mikoni anyalo. To osiptande be opogre, hapa ni wang'eyo inyalo timo inquiry chon ting'eno osiptal ma kama ber, ang'o manyalo dwaro minimum mondo ayud konyruok kamano piyo. Erokamano. Gikanyono janeno Manolo TV again wapuonjore kendo wang'eyo mathoth kotenore koda ratiro mar jatuo. Ang'endo wawero thuolo machielo kendo mondo wadhi mbele go mbaka, nikech en mbaka monyalo goyo kuom thuolo malach. Luonga Ruth Ochungo ane mata yechino nindi kaachiel koda jalony miluongo ni Dismas Okech eme lero mathoth kotenore koda ratiro mar jatuo. Otude kendo juma manyien ichelo machal kod maendi, ma en chenro mar ngima mwandu e Lolwe TV. Oriti masani. Erokamano.